Mana hinya gin yore mage masani nyalo use yore mag mbui mage ang'eyo ni nitiere achiel ariyo adek nyalo mana wacho nying gi mondo mi wang'e ni gin yore mage minyalo use. Wantiere kacha ang'e gi WhatsApp, Facebook. Samoro nitie yore moko mabende ok wang'eyo moganda use ma samoro janeno marwa nyalo yudo achiel ariyo adek moko monyalo chako go ohande mbui. So joala nitiere yore mang'eny munyalo uso godo. And adami kwa mfano awuonde ni kawuono idwa uso dhiang'. Idwa uso dhiang' mondo itiere nyathi skul, idwa uso niang', idwa uso alot, en kanye minyalo kete gini mondo ng'ato ne. Wan gi ji mang'eny ma seche moko puro dala to loso puodho maber to ok oyud pesa malong'o nikech nitie broka dire ka nikech oonge gi yo monyalo chopo gi hotel madwaro chiembe. Ng'ama dwaro dhiang' koro nitiere moko kaka miluongo ni Facebook inyalo kawo picha mar gimidwa uso maber cha tikete kanyo tindiko ni kopo ni dwaro dhiang' machwe machalo kama mae yo minyalo yude godo tiketo namba ni. Mano bende osekonyo ji mang'eny. Wan gi gimoro miluongo ni Twitter ma sani iluongo ni X kendo be okonyo ji mang'eny sani. Koro inyalo bende yawo account ni mar Twitter nikech sani ng'eny gi nono. Koro inyalo yawo account mari e Twitter kacha tiketo gimoro amora miuso kanyo to kendo inyalo tag ji midwaro nikech sami create account to piny ni idwaro jok mage mondo ne gigi. Mano be yo machielo ma ji osetiyo godo. Wan gi miluongo ni YouTube minyalo record video maber. Kwa mfano inyalo wacho ni an Robert Manyala kidwaro point of sale kamoro amora ma intiere tanyalo miyi. Iloso gima chalo kamano tiketo online to ng'ato neno nikech ji pile ka pile nigi chandruok. To gimomiyo ji chako business nikech in gi solution mar chandruok mar ng'ato ni godo. To yo machielo ma wan go bende wan gi WhatsApp mabe kendo sani koro konyo ji maber. Iyudo ka ng'ato ok nyal kawo seche 5 kapok ong'iyo simbe. To kama ong'iyo simbe no be product mari bo nyalo neno. Koso seche ma ng'ato watch online gik moko mag jok moko moneno mari ni kanye. Koro kaka Robert Manyala atemo encourage youth wa jotijewa ket gino kama ng'ato neno. Machielo ma wan godo kendo be masani konyo ji luongo ni TikTok ma nyithindo osedonjo malich. Iyudo ka ng'ato nigi gimoro maber matin moloso okawo dhi okete TikTok kanyo. Sama ng'ato yueyo saa 7, saa 12, saa godhiambo kata weekend iyudo ka ng'ato neno girini pop up. To en yo mane minyalo rich go ji mang'eny bedo kanyo bende seche moko kokitiyo malong'o be ok inyal yudo ji. Nikech nitie ng'ato ma loso post achiel to yudo mana like achiel kata comment achiel. To nitie ng'ato moro ma kolose wang'i sidhe oluwadho ng'ato tik gi like. Koro ang'o mwanyalo timo mondo warich ji mang'eny? Namba 1, kete bere interactive. Ji okero jok ma serious ahinya. Namba 2, inyalo penjo ng'ato question. For example, kawuono ang'o mimanyo? Kata inyalo keto kata encouragement. For example, wanya wacho ni kik lose hope nyaka giko mar gimidwa timono. Koro ji interact gi content mopogore. Then onego bende bi like mag ji nikech kokihero mara seche moko kanyal ero mari. To nitie kaka Facebook tiyo kata social media gi tiyo. Ka gineno kopo ni like mar ng'ato to gimbe gi like mari koro ibedo gi ji mang'eny maluwi. Sami bedo gi ji mang'eny maluwi it means ni kopo ni keto gimoro ochopo ne ji mang'eny. Mano yo machielo. Yo mogik ma bende ji nyalo tiyo godo iluongo ni Google kata search engine optimization. Kaka Google tiyo en kama iyudo kiuso gimoro to gimiuso no seche moko ng'ato kia nyingi lakini ong'e gimodwaro iluongo ni unknown to known. Kaluwore gi ming'eyo kidhi e gimikia. For example, wacho ni ng'ato dwa manyo hotel biro Nairobi, biro Kisumu. Odhi ndiko ni hotel in Nairobi. To Google biro ng'ise kata search engine biro ng'ise ni hotel in Nairobi en ma kata TV in Nairobi biro golo ne Radio Ramogi kata omanyo ng'ama nigi point of sale in Nairobi biro golo ne Robi search. Koro bilo ni